Jotugo mag team Kenya matugo tuke mag adhong nobedo gi duoko mopogore odiochieng' mar ariyo mag tuke pinje Afrika mibago e boma ma Yaounde mani Cameroon. Kenya noyudo loch e tuke 4 kendo wito tuke 4 ka jaloch biro donjo e tielo mar quarter finals. Teresia Wanjiru, Abednego Chalo kaachiel gi Ethan Maina duto norodhi e tuke gi mokwongo. Amina Martha nomiyo Kenya geno bang' loyo jatugo CBC e kidieny mar bantamweight. Shafi Bakari bende nomiyo Kenya loch e kidieny mar bantamweight bang' loyo Frontin Cowell. Samuel Njau e kidieny mar featherweight kaachiel gi Christopher Ongare mane tugo e kidieny mar minimum weight duto noloyo tuke maggi. Imekuwa tough sababu ana nguvu na anainama sana. So game plan yangu ya straight punches kidogo ilikuwa off kidogo. Height ya mpinzani wangu alikuwa ni mrefu, so ilibidi nitumie maarifa mingi sana na kuweza kujikakamua, kuweza kumfikia ndio ili niweze kupata hizo alama. Na nilikuwa na hiyo pressure juu, ilikuwa ishanitocha kiakili. Hata nikiingia kwa ring, makocha walikuwa na wasiwasi. But sasa venye nimekuja nika pick up game, nikamhandle almost pia karibu ni haribu game kwa sababu mimi napenda boxing, sijazoea hiyo kushikana. Team Kenya mabiro yuore tielo mar 7 mag tuke rawera mag common